mag ohala kaendi ni jopur kod jolony mawuok e konde duto pacho kaendi dhi nyime gi twak ewi ber mag rito kit kothe mag cham machon kaka yor rakruok gi lokruok mar chal mar kor lwasi. Kaka Millicent Adhiambo leronwa, kodhi machon go iyango ni nyalo loko kit pur ma pacho kaendi e kinde mabiro. Edero mar kothe manyando Community Seed Bank e kaunti ma Kisumu, kama bende nyasi mar adek mar nyisruok ne kothe kod kit rito chiemo machon dhi e nyime. Jopur kod jolony obiro kanyakla gi duol achiel mar puonjore e wi rito kendo nyayo kothe machon. Mayo jopur 2,000 joyuoro e nyasi ma higani gi siso mar nyiso kit kothe machon ma gin godo, moting'o mag bel, kal kod mag alode mopogore. Biro mar kothe molos e lony manyasani osemiyo kothe machon lal nono, mae koro miyo jopur sani wuok oko mar kedo mondo oganda orit kothe machon gi mawachore ni e kothe manyalo kedo gi lokruok e futo mar chal mar kor lwasi pacho ka. Koro gin alode matindi sani ji ohero, to kendo gin alode mano mapidho chon, to kendo gin kothe mwanyalo yudo e yo marais kabisa, mok itiyo gi yedhe moko manyalo kelo sida kuom tuo matiyo biro yudo ni ji oyudo kansa, ji oyudo ang'o. Kaka yamo lokore ni iyudo ni kotho kipuro bel kata kal machon to iyudo ka bel gi kal no timo maber moingo oduma masani. Kopogore kod kelo chiemo moromo, jolony kod jokanyo iyango ni kit kothe machon gi nigi ndhadho mowinjore ne del kod ngima dhano manyalo konyo e geng'o tuoche moko mopogore. Kothe machon gi be nigi nutrients ma gikonyo go del, gijiwo del, gikonyo tuoche mopogore opogore kaka tuo mar kata kansa gini, gikonyo kata mana tuoche kaka mag sukari gi. They are very resilient, so they are not only the crop for today, but they're also the crop for tomorrow. They can improve the health of people, they can be grown under agroecological and agroforestry systems. E sama jopur biro kanyakla mar sumo paro kaka inyal ket chiemo moromo pacho ka kokalo kuom kothe machon mag nyaluo, yamo mar kelo lokruok e sekta mar pur bende kutho mar neno ni alwora marwa onyuolo chiemo moromo gi kit pur makare. Kaka mipango ma sirikal oketo kaka mar golo chik mawacho ni ok ginyal share and exchange seeds. Koro wa expose farmers wa to these issues mondo ka giseng'eyo to gibro take control of their indigenous and genetic resources. Kwa promote indigenous food, it means ni demand mare ntiere. Kaka sani kwa sensitize ji ber mar kal, ber mar bel gini, matiende ni demand mar bel gi kal dhi increase. To ka demand ne o increase, matiende ni nyaka pure. Mana matiende ni kodhi ne nyaka yudre. Koro mano e the long term goal ma wan go. Geno koro nitie ni kokalo e nyasi makamagi, paro ma oganda sumore biro miyo kothe machon mag nyaluo ok bilal to gibiro nyuolore kendo ginya ka chike mopuch bende ibiro losi mag bero sekta mar pur pacho ka ne ngima makiny e yor nyayo chiemo moromo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando.